Mago penjo ma Eric penjo e ratil. E, openjo penjo mabeyo. Ing'e gima timore, gima nyaka Eric ng'e, ma bende apani chande matin. Ong'ama aselimo dalagi, to manyiso ni en be nitiere jok mokonyo dala, ma bende expect ni gima owacho en gima nyalo bedo gir adieri. Koro owinjo bed ni ka wabiro ka to wawacho weche mag adieri. Mar ariyo, e seche miloso kod Raila, manoyudo kura milion 7. Manyiso ni noyudo kura nus mar kura mane igoyo te milion 14 gi wiye. Nitiere johera mag Raila maluwe. Miyo kiloso kode, ma gineno ni iloso gi baba, ma gineno ni iluoro baba. Mano achiel kuom kelo Kenya machiegni. Koro pach Eric ma oneno ni ka Ruto oloso gi Raila ni mano makosa, ok ang'e ni Kenya mane modake. Mar ariyo, kidhi iloso kata nyaka gi Gideon Moi. Gideon Moi nitiere joge, kata ni ineno ma oluong, nonyiso Ruto ni bi dala mondo aluong ni joga, delegates ga, mondo mi itim ang'o? Mondo mi ilosgo. Magi jok mane odhi olosogo. Mama Mbok, Eli, Eric gi to ok ang'e ni gin jok mage kopogore gi johera mag Raila, johera mag Gideon. Kachako awacho Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta bende kata kaka inene no, ma bende ing'e ni sirikand Uhuru ema ne Eric tiye. Kanyo e kuma ne nitiere ei chunye, chunye iye iye kabisa. To kanyo e kuma ne ikwalo bilion 2 odiochieng' kang'o? Odiochieng'. Bilion 2 ne lal. Kendo Uhuru wuon ema owacho ni bilion, ma otieko higni 10 ka ok olero to bilion 2 malal gi. Ere kaka inyalo timo ang'o? Kaka inyalo duoke? Yo jadwa mondo mi go kwan mar bilion 2 mane lal e tend Eric go Uhuru. Bilion 2 kalal odiochieng' kodiochieng' en pesa ma kigo kwan te tipogo gi wards wa te e higa ka higa, ward ka ward ma koro iwinjo moywago go, ward ka ward dhi yudo milion mia abich gang'wen, mia abich gi prang'wen. Manyiso ni mano pesa mane lal alala ei sirikand Eric gi Uhuru ka, ma ok ong'e kwan gi kuma odhiye, kendo en gima ne nyalo kelo pogruok kabisa. Mano achiel kuom gik ma bende osechung'. Ng'e ni kwachako, ka Ruto ochako tich, to dhano ne ringo gi sufuria e wigi. Sufuria no tinde onge. An atimo ohala ka to kod oko. Ma wang'eyo maber ni economy mar piny ipimo kod kaka pinyno perform, kaluwore kaka pinyno dhi mbele, kaluwore gi kaka lokruok mar dola chal. Mano achiel kuom gik ma bende Ruto osetimo ang'o? Osekelo machiegni. Inflation manyo oter mabor kabisa odhi atamalo 9, sani oseduoko nyaka atamalo 4. Gima anyalo wacho, gima anyalo wacho mang'eyo ni sani koro president tiye, ma kata an bende aywak ne jopiny, en ni sani koro waa e macroeconomics, ma mano nyaka no stabilize. Mano nyaka notim kendo osetime kuom higni 2 3 gi. Mano ose stabilize. Koro gima ng'eyo ni president owinjo tim sani, ma kata an jaherane, thuolo moro amora madayudi, kata thuolo moro amora mayudo, en ni watemo mondo mi wane ni pesa odhi e ofuko japiny. Ma ineno gik ma Eric wacho ni thichlegi, ni koro ni youth ok owinjo bed ni imiyo pesa. Mano e kawo pesa keto e ofuko japiny. Nikech japiny ka biro bedo gi pesa e ofuko ne, mondo kata osuru obiro chulo achula. Mano is not a problem nikech onge piny ma ok chul, ma ok ger go osuru. Koro magi gin gik ma nyaka Eric ng'e ma kik ochoch it jopiny ni koro ni Ruto koro kelo ogendni mamoko gi mondo mi oketgi kanyakla, nikech kweno kobede ma jok ma bende luwo joge, johera mag jogi, obed johera mag Raila, johera mag Gideon, johera mag Uhuru, johera mag ng'a, okelgi together. Nikech riwruok ne ema nyaka bedie. Riwruok ka onge to ineno dong nyoro nya Amerka. Sani Amerka en sirikal ma bende waduto te wagombo, kata Eric kiny dhi kuno kendo dhi nyaka kuma nasome. To iyudo ka piny bende nyaka itang' nikech inyalo chopo kuno to iyudo ka airport olor nikech nitiere gima iluongo ni government shutdown. Oselor sirikal ma sirikal ok ti, ma jo federal government ok ti gin e strike manyiso no gin e strike oriembgi ni koro ok ginyal tiyo nikech e bunge makuno to kod president makuno pok owinjore e budget ma sani ji ok chul msara. Mana Amerika e piny ma wagombo mondo mi wambe watim ang'o? Mondo mi wane. Kendo ni kana nyiso Eric nyocha onge to wach ni an bende sani adhi kanye? Adhi Amerika. Piny ma igombo. To kanye ma sani jotich ok chul, sirikal olor. Dr. Manyiso ni manie en siasa. Onge kuma otamo President Ruto. Ka ose deal gi macro issues, ose deal gi weche madito dito, manyo ywayowa ma Eric gi osiepne Mouru nonyumowa, mogolowa e chuodhono. Sani koro oseketowa e kiwango ma koro ineno ka koro pesa dwa chako donjo e ofuko vijende, dwa chako dhi e ofuko mine, mondo mi pesa obed e ofuko. Koro ka the economy, koro ka japiny oyud pogruok. Pesa ka nitiere ofuko japiny, pogruok biro bede. Dr. Mark Matonga da penji penjo achiel, ubo konyoru gi kopo ni en gi paro moro. Eric to kwabe konyre go. Isebalo gi Eric. Wuo kien. Okay, isebalo gi Eric, ok odhi konyoru gi Eric. It's okay. Ambo kadwa nukonyoru gi Eric. Onge kaka jatend piny William Ruto nyalo stabilize weche ma kwe bedie ka ok oywayo dynasties. Mano wacho ni gin dynasties mano ketho piny. Onge. Apenji, dong ineno kata ka Eric ne wacho, ma bende en gima na support, kane wachako ni ka Ruto oseyudo tich, ma jomoko kuoma nodhi kode machiegni, nochak luongo Nyandhoke. To wan wang'eyo gima ne watimo. Un ne ok un dynasties? Dynasty gini oluwore. But kata ka ne ok wan dynasties, nyaka ne wadhi kuome machiegni nikech nwang'eyo ber ma jopiny biro timo ang'o? Biro yudo. Jok miluongo ni dynasties gi. Mane Ruto luongo ni dynasties. Kata wan be waluongo ni dynasty. Mane Ruto luongo ni dynasties. Ok ni Ruto kende. Kata wan bende, kata in bende iluongo ni dynasty. Dong ing'eyo gi bende, Eric bende kwano gi, an be akwano gi, wang'eyo gi. Jogi gin jok mane osegurore e yor siasa to kod yor ohala. Manyiso ni gin gi teko mar kawo jok moko mondo oluwgi. Emomiyo ne gigero kata mana parties gi. Koro jogi ber mondo mi, nikech gin gi influence kuom jok ma otimo ang'o, ma gitelo negi. Jok ma ng'iyo ni kuma gichomono e kuma timo ang'o, e kuma wadhi yude konyruok. Mondo mi itim mano, kar mondo mi idhi ni idhi manyo jok maluwogi ka, many ng'ama iluwoni. Tinyise ni omera, dong idwaro mondo mi jogi oyud konyruok. Ka jogi dwaro mondo oyud konyruok, bi wati kanyakla. Mano e gima notimo gi Raila. Ineno pogruok ma obiro e Kenya ka, kata pogruok mosebiro e thurwa. Mano e gima notimo gi Uhuru. Dong ineno kodhi obet gi piny gi Uhuru, ma giloso, ma giyiere ni kawna ng'ane, kawna ng'ane, ikete ei sirikal. Nitiere kwe mabiro. Koro onge the best way, yo makare kabisa mar mondo mi okel kwe e Kenya ka, orwak jogo te. Nikech achiel kuom gima ne chando Gachagua, Gachagua ne ok dwa ni ng'ata ang'ata, to moloyo ne ok odwa mondo mi Raila obed gi Ruto kanyakla. All right, Eric. George, erokamano. Ing'e ni Mark obagni ka mok oduoko wechena ka. Nikech awawuoyo, Penjo no ok maga. Awawuoyo. Ni